Wadhi Kisumu, kaunti ma Kisumu koro biro ndamo maduong' e yor dongruok kaluwore kod romo ma nobedo e kind gavana mar kaunti no Anyang' Nyong'o kod jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mar odiochieng' manyien. Romo no manaweyo ka piny owacho singo chwalo dongruoge mopogore opogore kod omenda mathoth e kaunti no kaka Millicent Adhiambo miyo ler. Gavana ma Kisumu ngire Peter Anyang' Nyong'o oyango chenro ma opogore magikete winjruok kod jatend piny Kenya mar chwalo dongruok e kaunti ma Kisumu kaka yor gero ochumi mar kaunti no. Motelo ne dongruogego en chuo kogno e oboke wach keto Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e rang'iny mar level 6 kaka yor kelo thieth makare kendo machiegni ne jo Kisumu kod alworane. Neno ni Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital oteri e rang'iny mar 6 mondo thieth makaeri madhi nyime kata madhi malo oyud Kisumu ka. E jiwo weche pur kod pith kaka yor bero ochumi kod nyayo chiemo, Ruto ne oketo bilion 1.3 ni teko gero senta mar kar pith rech makabonyo Kanyagwal ka bende milion 700 ne oketo mar bero pur kod pith ochele. Nyowacho ni odwa keto kendo biro hakikisha no keti siling bilion 1.3 migerogo kendo matiekogo mradi man kabonyo Kanyagwal. Luongo nyowacho maber ahinya nobiro miyowa milion 700 to boost rice farming in Nyando sub-county, empowering our farmers and strengthening our agricultural backbone. E dongruok mar weche wuoth, milion 800 ne oketi mar gero meli ka bende jatend piny osingo mar neno ni apeini kaka mamboleo miwani Maseno Kombewa e kind mamoko bende otieki. President Manyo nyiso maber ahinya noseketo milion 800 mondo tich odhi nyime e dho wath ka eri mar loso mende yo moa mamboleo kadhi Moroni wagena ahinya kendo osechak time. Jatelo nyowacho nobiro medo pesa kanyo mondo yorlo otieki. Yo moa Maseno kadhi Kombewa notime go e Lamu to Lamu nochopo Kipasi kende. Koro dwani yorno mondo tieki to yore ma konye mondo yore connect yore moko bibiro gero. Kisumu bende ne oyudo milion 500 mar bero kuonde ohala kata special economic zone kachir ni 5 bende biro yudo sir mar milion 250 nyaka 350. Ruto oyango ni odhi neno ni otiek gero hemko kata air control tower mabiro konyo e jiwo arita mag ndeke e alap ndeke ma Kisumu. Ewi mago, senta mar keto arita kod reso oganda e lwet maundu bende ibiro gera alwora mar Nam Lolwe ka bende osingo mar neno ni ndach reru mawuok Naivasha nyaka Malaba ochopo Kisumu. Gavana Nyong'o otelo ni singo makamagi nyiso makruok motegno kanyakla mar sirikal mamalo kod mag counties mar chwalo dongruok ne jopiny kaka owinjore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kora Ramogi to kiro report kowuok e kaunti ma Kisumu.